Marwa en Belinda Adhiambo. Motelo ne chakruok mar twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza odiochieng' makinye kar romo ma Bomas, riwruok mar Azimio yango ni giikore mar dhi nyime e twak. Ogai mar Azimio Raila Odinga kata kamano ochung' kar tiende ni twak e kindgi kod Kenya Kwanza to nyaka mak pek mar ngima kod luoko sekta mar yiero e pacho kaendie. To kaka Chris Owino leronwa, kuom thuolo machielo Raila okwedo chenro moro amora mar mosruok e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto kata donje sirkand Kenya Kwanza be. Bang' gwelo kweth margi madhi tayo twak e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza, ogai mar Azimio Raila Odinga kawuono ogonyo rwedhi mage 6 ayanga madhi e twak madhi chakore chieng' tich adek e kar romo mar Bomas of Kenya. E twak mare kod jofwamb weche e buore Nairobi, Raila kuom thuolo machielo oyango ni Azimio oikore ne twak, kata kamano twak e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza nyaka los ewi pek mar ngima kaachiel gi weche mamoko magisebedo ka gikedone e pacho kae. The issues for discussion from our side remain: 1. Cost of living. 2. Audit of the 2022 presidential election results. 3. Restructuring and reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission and related matters. Josiasa mag Kenya Kwanza korka korgi okwedo chenro mar twak ewi pek mar ngima e mano magiwacho ni piny owacho oseketo okenge malong'o mar duoko piny pek mar ngima kokalo kuom miyo jopur mbolea e nengo moyweyo. Raila oyango ni riwruok mar Azimio ne oyie mar duogo e mesa mar twak kaka yo mar kelo kwe e pacho kae kaachiel gi tieko midhiero masani okwako jopiny, kendo kwayo josiasa mag Kenya Kwanza mondo we goyo korgi. We believe that this country deserves peace, not paralysis. That is why we have stood down our protests to give dialogue and peace a chance. We appeal to Kenya Kwanza that vitriol must now end because it won't work. Propaganda must now end because it has not solved our problems this past year, and it won't in the coming year. Azimio bende onyiso piny owacho mar Kenya Kwanza ni twak madhi chakore chieng' tich adek nyaka tim e yo mohuyanga kendo nyaka tiek e yo mapiyo. We stand for transparent, above board and speedy talks guided by decorum, honesty and respect for the people of Kenya. Kuom thuolo machielo, Raila ochayo weche makweth mar Kenya Kwanza osebedo ka fuong'o e pacho kae ni ochano tiyo kod twak e donjo e sirikal gi dho ot machien. Kaluwore kode, onge gi chenro mar timo mosruok gi jotelo ma osechwero remo mag jopiny ma onge ketho. I want to reiterate once again here, Azimio is not interested in handshake. We don't want to shake anybody's hands, but look at those people whose hands are tainted with blood of innocent Kenyans. Josiasa mag Kenya Kwanza osebedo ka wacho ni Raila chano tiyo kod ng'anyo kaachiel gi twak e chuno mosruok e kinde kod jatend piny William Ruto kaachiel gi donjo e sirikal. Azimio bende ogwelo jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni kaka jang'ad rieko ne kweth margi ewi weche mag chike e kinde twak. Magi timore e kinde ma jopiny okawo chung' mopogore opogore ewi twak makamano, kamoko kuomgi wacho ni onge kuma twak makamano dhiye kaluwore kod chung' motegno mag josiasa mag kweth ariyogo. Kaneno tim mar Kenya Kwanza kotelnegi gi Kimani Chungwa, joka osebiro ka gin gi formed opinion mosemigi ka giwacho ni gin gi chikegi ama mpangilio gi magidwaro ni ka jo Azimio okoluwo to twak ok dhi bedo. To upande marwa bende kaka jo Azimio wabe wan gi to twak ok dhi bedo. To upande marwa bende kaka jo Azimio wabe wan gi weche wa mawadwaro kaka high cost of living ma jo Kenya Kwanza ok dwa winjo. Koro ananeno ni twak ni ok dhi bedo kata matin. An sure ni onge winjruok ma ji dhi winjore kanyo kaluwore kaka sirikal wuoyo nyiso wa ni waonge geno kuom sirikal. Pod aneno ka jog kweth go ng'at ka ng'ato go kore.
meaning ni pod ok wayiere ni kiny wadhi wuoyo. Omiyo an pod aonge gi geno. Ne wadwaro ni twagni kobet, wan wa support twak. An awuon support twak, to adwaro ni Ruto obed piny gi Raila Amolo Odinga. Gik moko mwaneno ma pod ikelo ni dhi kia Bomas, pod ioro barupe, waneno ka tugo moro nitie ka. Moko kuom jopiny ne dwaro mondo twak obed e kind ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny William Ruto ma ok josiasa mag-gi. Seche machuok motelo ne chakruok mar twak e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza, riwruok mar Azimio oparo ne piny owacho mar Kenya Kwanza ni okang' margi mar duogo e mesa mar twak ok en ranyisi ni giluor, to en ranyisi ni gidwaro kwe ne piny Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane mbaka mobro goyo gi Education